Laterinya kaunti ya Migori Kamarawere sub-county mawendo kwedo paro mar chik mar omenda masane geto medo suru ne moko kuom mwandu ma jopiny tiyo godo. Gidwaro ni jood bura okaw ting' maneno ni paro mar chik no ok okadhi kaka en sani. Bende gisiemo jood bura mabiro rem chiwo pachgi e od bura no kendo madibed ni chano buono donje od bura e kinde twak ma ewi paro mar chik no dhi mbele. Wawacho kidwaro achiel ni ok wa support bill ni. Nitie gik mang'eny masani timore e gima iluongo ni digital marketplace. Jowa kendo tax moket kuome no medore kabisa kendo odhinyo jok matindo makoka chako timo gigegi mamanyo e yore mopogore opogore machalo TikTok, Facebook gi kuonde moko miluongo ni marketplace gi. Finance bill ni kawan ne gombo watane wagombo ni mondo mi jotendwa moyier e bunge otem matek mondo mi odage kik okal nikech kokalo to dhi medo mana hinyo japiny man piny ka. Ng'eny ohala matimo mang'eny oyiengore weche mag mbui, obed e-citizen, obed Jumia, obed transaction mora mora. Tiyudo ka koro sani bill ni wacho ni idhi med osuru kigole atamalo 1.5 nyaka 30. Gini odhi mabor nikech wate ok wanyal dhi e National Assembly kasto wawuoch gini to jachung'wa ma en mbunge marwa oyude thuolo mar wacho gini. Probox nwang'iewo nyaka 600,000. Otamo wasani nikech ne wabunge machon nosekalo finance bill makoro gini noidho ma Probox anwang'iewo 1 million point. Omiyo sani koro wan matek saidi. Apiko nwang'iewo 86,000 sani apiko ema sani kochopo wang'iewo 200,000 gi pesa. Koro nyiso ni jo ma nigi pesa kata ma gike madhi nyiewo gigi. Koro wan kaka kwayowa waneno ni bill ni kik dhi kal e parliament.